Koro gi sani wang'iyo twak marwa ma wabedo godo mar mine wacho kuma ng'anyo mosebed kitayo pacho ka ma juma ka juma kod kweth mar Azimio la Umoja oyawo wang' ne chochni mar kwe pacho kae. Mendi wuok kaluwore koda lweny mawuok e kinde ng'anyogo koa kuom moko kuom joma bago ng'anyo, obila ka bende oyawo thuolo ne weche mag njore. Mae bende chako, chako nyuolo weche mag akwede e kind oganda mopogore opogore ka ikwayo riwruok mar Azimio mondo ochung ng'anyo. Bende idwaro ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend piny William Ruto otwag mar tieko ng'anyogo. Yawo mopogore opogore bende osewito ngimagi moting'o nyathi ma ja dweche 4 mowito ngimane odiechieng' manyoro, obila kod jomamoko modhuro. Penjo maduong' en ni ng'anyo ema orocho kwe koso kwe ne onge pacho ka. Wanono wachni kod Millicent Otieno mar riwruok mar Local Capacities for Peace International ka watudre kode achiel kachiel ka entiere e studio marwa mano ma Kisumu. Millicent, ang'eyo ni isebedo ka iluwo gik matimore pacho ka nyaka ng'anyo ne chaki ka bende machielo bende biro wuok tich e juma manyien. Tisebedo kineno weche mantiere kata matimore. Wang' wawach ni wasebedo ka waling' aling'a ni wadak gi kwe to kweno onge pacho ka. Erokamano ahinya, Jael. Kendo penjo mipenjono ne wasetwak ndalo moko kae bang' yiero. Kane ji ogoyo milome ni wantiere maber nikech yiero notimre to ne ok gineno ka Kisumo nowang'. To nawacho ni kwe mane nitiere no ji oling' aling'a to kwe to adiera onge. Kata sani waywak kendo jopiny penjore ni to ng'anyo emokelo koso mar kwe koso kwe nyocha waonge go to ng'anyo ni koro miyo wafwenyo ni kara nyocha kwe onge. Kapo ni ng'ato ne paro ni kwe ne nitiere to ne en aena gimoro mane chalo kaka kwe, lakini kwe mar adiera to ne onge. Nikech ang'o? Kwe awacho ni ne onge nikech ji ne nigi chuny malit bang' yiero. Mar ariyo, kapok ji odhi e yiero ji ne nigi chuny malit nikech ang'o? Mzigo ne pek kendo ji ne chandore. Mogo nengo ne ni malo, kaka ji ne chiemo ne onge. Kaeto mar adek, ka sirikal maduong' nodonjo makoro sirikal manyien ni kodonjo to ochako mayo ji kwe nikech ang'o? Nikech nitiere gik moko kaka school fees mane onge chon. To gigi nodhi mochako med. Tiende ni ngima ratil ma sani ji ting'o pek, omiyo pek ma ji nigodo mayowa kwe. Omayowa kwe e mier, omayowa kwe e taondewa mwadake, omayowa kwe e piny Kenya. Omiyo Kenya onge kwe, dhano onge kwe, dhano oling' aling'a lakini kwe adiera adiera to onge kuom ji mang'eny. Oganda mang'eny chandore. Millicent, bende ng'ato bo penjore ni to ang'o momiyo kweni olalga ahinya tok yiero. Waneno mano ero magana ma higano ero magana 2 kod 7, mano ma 2017 kanyakla kod mae. Ang'o miyo mae gibiro ahinya ahinya tok yiero ma pacho ka? Chutho kwe ok bed ni pusore bang' yiero. En mana ni yiero kaluwore gi sigand pinywa ka. Nitiere kaka sirikande mosebedo e telo osekawo ngima dhano samoro ma gichayo. Kendo samoro nitiere ma ji osebedo gi ywak to gineno ni ywak gino ok winji, omiyo mano mayo gi kwe. To yiero en ratich piny mantiere e pend chike mawacho ni nyaka wayier jatelo mwahero. To e gweng' ma wantiere ni mar Kisumu County to gi the Lake Region Economic Block Region, nitiere kaka watemo mondo wabed e telo to kata ok obedo ni jalno mane wa, ma wayiero kata jatendwa ne ok obedo e telo no, to en gi weche moko mo osumo kuom jopiny. To kosesumo wechegi kuom jopiny to odwaro mondo wechegi otun ne sirikal maduong'. To samoro wechegi ka en owuon oterogi kata jok mamoko bende medo chwalo wechegi mondo otund ne sirikal maduong', to samoro sirikal ok chik ite. Ok awach ni sirikand Ruto ni ma en sigandwa, ma en sigand onagi, nikech wasebedo gi ywak mang'eny. Omiyo bedo ni ok winjwa no, bedo ni samoro ok wachal ka gima wan achiel, mano emomiyo ok wanyal bedo gi kwe nikech gima oganda ywago ahinya. Ni mondo ywakgi mondo owinji, kata kitere doho to tere doho, mondo gik ma gikwayogo mondo otimnegi, mondo chunygi obede gi kwe. Kata bed ni ok otimgi ma gichopo kare, to go mbaka gi ng'ato miwinjri kode milos kode nyalo miyo ng'ato chunye gonyore. To mano ema waneno ni okoso. Omiyo yiero en aena gimoro achiel ma osebedo ka timore, to sama otimore no to ji koro yudo nafas mar riwore. Adiera ing'eyo malong'o Jael ni sa yiero kiosks moko be iyawo nikech josiasa koro golo pesa, miyo ji bedo gi chir, miyo ji nyalo wuotho. Omiyo mago eko miyo ji nafas mar kelo weche manyocha chandogi, kata debed ni ne ok giyudo thuolo mar wacho wechegi chon. Nafas no Emomiyo bende yiero no golo weche mopondo. Millicent, nafas no bende waneno ka oyawo thuolo mag weche mamoko. Waseneno ka njore ma ka kod kacha bende osebedo e kinde mag ng'anyogo. Jogo eko ma bende manyo ohendni ma imonjo kendo ikwele. Waseneno bende nitie tie jomoko ma bende maya maya ji aching' ka kanyakla kod weche mamoko mag njore ma bende timore. Dibed ni mendi en kaluwore koda ngima miwacho noidho koso jogi opondo aponda e iye kanyo? Gin weche mopogore opogore. Adiera nitiere jogo mopondo e iye kanyo, to chutho nitiere jok moko ma bende donjo e weche mag mahati kata weche mag mecho kaluwore ni oyudo nafas. Ok nowuok nodhi kwelo, lakini opo korodhno gi ji ka kwelo, to odonjo e wachno nikech koro iluongo ni mob psychology. Odonjo e wachno nikech jok moko be time, koro otime. To gima nadwa kuongo wacho en ma. Ogandawa osebedo ka temo, lakini pok watimo maber kaka dwarore. Iyudo ni sama ng'anyo no koro ji ng'anyo, onego bed ng'anyo mamuol. To sama ji ochako ng'anyo no to iyudo kichako wang' tiles. Chutho to ok onego bed ni iwang'o gi e ndara. Tinde ji temo mondo kik wang' gi e ndara, gitemo wang'o gi bathe, lakini pod iyudo ka jok moko to pod donjo wang'o gi e ndara. Mano manyiso ni asara no en marwa wawegi. Mar ariyo, nitiere jok ma ok ohero tich, ok gidwa tiyo tich matek. Koro miyo iyudo ni sama ng'anyo nitiere ni, to koro gin gidhi giketo road block, gin koro gisolo osuru. Ma kapo ni in gi nyamburko, tijuogi. Ki in gi ndiga, tijuogi. Ja pikipiki, ja bodaboda, ijuogo ji te. Tiende nang'o? Ijuogi mondo ikal kanyo nikech gin ok gidwa tich matek. Magi eki jok ma ok, mano ok ratichgi, mano giketho chik. Kaeto kendo iyudo ni kaka koro ne waneno nyoro kaka ji odonje e duka mar ng'ato modonjo adonja adiera. Mago ok jok, mago ok jok mang'anyo, mago jokuoge to giyudo nafas. To chutho osebed ki inyisowa bende ni samoro jogi be nitie ng'ama siayogi. Jomoko josiasa siayo, jomoko be jok mok ohero kwe siayo, to jomoko bende isiayo gi jokuoge motelonegi, manyisogi ni dhiuru kama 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 mondo utim gik. Magi jomaundu, magi jonjore monego bed ni polis mako kendo irwako gi iye, nikech chutho mago ok dwa wach ni gin jo Azimio kata ni gin jok mang'anyo. Mago jok makawo nafas mar ng'anyo mondo gitim timbe mag maundu. Erokamano. Millicent, in kaka jalno ero ma bende ichung' ne weche mag nyayo kwe pacho ka. Wang'iyo bende riwruoge machalo kod mari, wantiere kod NCIC e kind mamoko. Higni mathoth osebedo ka wuoyo kendo twak gi jopiny, twak gi jotelo e wach mar nyayo kwe pacho ka. Bende uneno ni tiju ni endi onyago lemo koso kochopo sama kama to koro wacho ni kare wasebedo ka watimo ang'o? Chutho to tijni to nyago lemo en mana ni ing'eyo ngima dhano. Dhano nigi dwaro mang'eny, to dhano bende keto gik moko mogombo ni mondo ochop kare. E tich mar arita kwe ni chutho kata in ni jalno manosedak e gweng' mar Kisumo ka, wang'eyo malong'o ni e kinde mokalo, sa asaya mane ji owinjo ni wach yiero biro to ji nong'e ni Kisumo nyaka wang'. To wang' ni ne waneno ka ji otemo, kata ne gin gi chuny malit machal nade, to ne gidikore. Tiende ni tich ma watimo ni ok en tijwa kendwa, ma tij oganda. Wan gima wasebedo kwatimo kaka jogo manyalo wacho ni nigi lony matin e weche mag arita kwe, En ni wayawo wang' ji, watemo golo odok manie e it ji nikech inyisogi ni ne kinego jirandi to kiny ng'ama nikwa chumbi en ng'a. Kihinyo jirandi ni to en ema arita kwe mari oriwore gi mare. Kiny kigombo gimoro to en ema inyalo dhi ire. Omiyo dwawach ni wasetemo, wasego okang' kaka jo Kenya. Ok mana jogo matiyo tij arita kwe nikech gini ng'ato ok nyal time kende. Ne wachako kwawacho ni obila nyaka koro winjre gi japiny. Adiera ng'eny ji ok mor samoro ka gineno ka obila ma Kisumo go mbaka gi jopiny mondo ji oyud kaka ji nyalo keto nyayo weche mag kwe. Omiyo samoro wadhi mbele to nitiere gik ma samoro bedo matek maduokowa chien. To gima wang'eyo kendo mwaseneno e pinywa ka, kachakore gi gweng'wa ma Kisumbwa ka, ni dhano ohero weche mag kwe kendo gima ji dwaro. Ji dwaro nafas mondo biashara otimre, ji dwaro nafas mondo gidhi gipur, ji dwaro nafas mondo chiemo oyudre, mondo nyithindo odhi skul, mondo kotuo to oyud kaka onyalo thiedhre. Mano e gima ji gombo. Emomiyo ineno ka kwe nitiere, dwawach ni en ling' moro nitiere, ok dwawach ni en kwe chutho, lakini ji nigi giritore mondo kik gidonj e weche moko maricho. Omiyo tich to pod wan go. Ok en tij NCIC, ok en tij local capacities for peace, ok en tij Millicent, en tijwa wate oganda magombo mondo wadhi mbele mondo wabed gi ngima makare kaka Nyasaye dwaro mondo wadagi, kaachiel gi jowadwa, kaachiel gi libamba, kaachiel gi jogo mabe ok odak e Kenya ka, nikech ng'e ni ka Kenya nigi problem, sa asaya ma wan gi shida to Uganda chandore, to Tanzania chandore. Omiyo kwe mar Kisumo, ka ji nigi kwe ka, to kweno extend nyaka, odhi nyaka e pinje ma wago godo tong'. Mano ni Jael, mano ema dawachi. Mano ni kare kabisa. Bende e kinde miwacho ni ok en ting' mar NCIC kata LCPI kende, waseneno jodolo bende ka wuok oko. Moko bende sundo mondo ng'anyo mondo ochung. Jomoko bende wacho ni ng'anyo ni en gima nitiere katiba. Penjo ma bende ng'ato penjo kendi ni koro e magi te ma bende timore, wan koro watimre nade mondo wanya kwe ka watieko? Ng'anyo ok onego chung'. Ng'ato onego penjre ni ji ng'anyo nang'o? Nikech sama ng'ato ng'anyo en ratich ng'ato ni e pend chike mag Kenya. Iwacho ni nitiere yore mang'eny ma ng'ato nyalo tiyo godo koneno ni ratiche ok oyudo. Koro ma ng'anyo en yo achiel. Ji onego penjre ni jogi ng'anyo nang'o? To dikaw gik ma ging'anyo gi mondo ibed godo piny mondo iwinji, chik iti, dhano igo go mbaka. To kapo nono ni ok nyal go kode mbaka, ma owinj ka gima ratiche no oyudo, samoro be ok ochuno nyaka oyude, tek ni owinje, mo ochwalo ywakne, modonjo e doho, kata odonjo e it jatelo, kata odonjo e it sirikal, tibiro yudo ka ji chunygi fuong'ore. Omiyo ng'ama dwa chung'o ng'anyo, ochung' ng'anyo tiende ni kochunge to oseloso ratiro moro kata doho moro ma wechegi idhi tim ang'owa, idhi non mondo wapenjre ni to ng'anyo ni be en ng'anyo mar adiera koso en aena gima ji otong'o atong'a e kor yien. To adiera ji nigi lit kendo mzigo pek, omiyo ng'anyo to ok onego chung'. Mar ariyo, jok ma ng'anyo onego ng'e ni ging'anyo nang'o to ging'anyo nikech ang'o. Ka ji osewinjore ni ji dhi e ng'anyo, obed ng'anyo mamuol. Ng'anyo mamuol en tiende ni iwuotho tidhi, to kapo ni ne nitiere gimoro mane idwa chwalo ne jatelo moro titere mondo ochwal ne jatelo, to jatelo no be nyaka bed ni en be nyaka oikre mar kawo gino midwa chwalo neno. To ka koro en osethichi oko ma be ok odwa go kodi mbaka, to koro bedo wach matek. Nikech chutho gimomiyo ji ng'anyo en ni gidwa mondo gichwal ywakgi mondo otundi. Kaeto ka pod wane weche mag ng'anyo koso kik wang'any, ng'anyo onego bed gi thuolo. Nikech adiera kwang'anyo ang'anya ma koro ok waketo tong' to wadhi hinyore. Nyocha aneno juma mokalo ka ji noseyo gavana ma Kisumu County, Gavana Peter Anyang' Nyong'o ka nokwer ni ji ok dhi e ng'anyo to ji mang'eny nokomor. To samoro onego waket gigi e ratil. Nikech onego wapenje ni to en to tamo ji ng'anyo nang'o? Ang'o momiyo en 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 gi en gi wach mane momiyo ok odwa ji ong'any to jok mang'anyo gi gin ging'anyo nang'o chutho ibro yudo ni samoro ka waneno ni ng'anyo ni dhi kelo tho kata dhi miyo koro mwandu wadhi lal mang'eny to koro chuno ni nyaka wadog chien mondo wadhi wanon gigo ratiro ma waketo mwadwa tiyo godo go mondo wapenje ni to kwamedo dhi ng'anyo kama to dong wadhi medo hinyore koso nitiere gima wadhi yude. Omiyo kik wang'anyuru ma hinyruok wuoge to wang'anyuru ma, ma wang'anyo wago okang' wago okang' mondo kik wahinyre ahinya nikech kok wago okang' kwang'anyo chieng' mokwongo to wapenjore ni to kawuono ne wang'anyo ang'o mowuok e ng'anyowano. To kendo kiny kwadwa ng'anyo to wakwanyo kuma ne waweche to wawacho ni ne wayudo ma gi ma gi ma to ma pod orem. To kwang'anyo ang'anya ni wan koro wang'anyo to ok warang gi gigo ma manyalo miyo kata wan be wakonyre to samoro koro ng'anyowano nyalo hinyowa. Kata kamano ok dawach ni wawe ng'anyo nikech sani kaka weche chalo gik man ywak mar japiny pok owinji kineno ka jotelo chalo ka gima pod gin e campaign. Campaign noserumo. Jatelo en jatend jo Kenya te. Kendo wan gi ratichwa mar ng'anyo, wan gi ratichwa mar wacho weche machandowa kaka jopiny. To sani koro awuoyo gi duond japiny nikech mano e duol moora kaka wuono kaka jalno mariwore gi jopiny e weche mag arita kwe. Chieng' ma sirikal ne ogomb winjo wach japiny, japiny biro we ng'anyo. To moloyo, gimiwa nafas mar keto kuon e mesa, giket gigo manyalo miyo yawuoyi yudo tije. Kar mondo upog relief food, miuru ji kodhi mondo odhi opidhi, sani koth chwe. Kimiyo ng'ato chiemo kawuono kiny nocham ang'o? Omiyo mago e weche ma jopiny ne wagogo mbaka. Kendo Jael ang'e ni akalo tong' lakini yiena yieya mondo awach nikech ne githung'o kora. Erokamano. Isegolo erokamano ahinya Millicent. Director mara nyisa ni pod intiere kod dakika moro achiel koro gol mantiere e chunyino ka watieko. Mokwongo tik tik wabeduru jogo mogeno Nyasaye. Nikech adiera Muma wachonwa e buk mar Ngeche 16 wes 3 ni gik moko duto te midwa timo kiketo e lwet Nyasaye to gitimre maber. Sama wawuok kata kwadwa dhi ng'anyo, waket wechegi ni mondo Nyasaye otelnwa. Ka Nyasaye otelonwa to gik mag maundu ok bi bedo. Mar ariyo, wabeduru jogo ma be nyalo hore kendo nyalo dok chien. Sama jatendwa obiro mokwerowa ni ooyo, samoro kama idhiyeno obadho moro nitiere, to nyaka wachik itwa nikech wan jopis wawacho ga ni nitiere gimiluongo ni conflict early warning. Tiende ni inyalo ng'ato nyalo chwado risasi moro mbele mondo omi ing'ukri nikech kidhi adhiya kimuomori tinyalo hinyori. Omiyo sama watimo gigo mwatimo mondo duondwa owinji, watemuru dikore mondo wachik itwa ne early warning nikech nyalo konyowa chutho. Ng'ato ok onego tho nikech ng'anyo. Mogik, yawuotwa ma temo timo timbe mag njore wakwayou gi ng'uono ni uketho uketho ratiro kata gino mane jok mang'anyo gi temo timo nikech koro uketo madowadowa koro obedo gino ma koro olil. Mano nyalo miyowa ok wabed gi nafas malong'o kuom jogo mane dhi e ng'anyono. Kata kamano, kwe kendo twak en gima nyaka wakaw kaka oganda, sana sana ogandawa ma e gweng' ka wakwayo ni mondo ji obed abeda ma ginyalo twak kamoro achiel. Tadwa jiwo wach moro mogik Jael ma amorgo ahinya ni jopiny omakore koni ng'anyo ni ok en mar Azimio. Wan kaka jok mawuotho adwa nyiso jalup ker ni ng'anyo ok mar Azimio, ng'anyo mar jo-Kenya. Adiera kibro winjo mbaka e kor gweng' tibro yudo ni ji hinyore. Omiyo giwe bayo kidi, gibed abeda piny mos, gichik itgi nikech koro gin jotelo, gin jotendwa. Nyasaye mondo otelnegi, wan be Nyasaye mondo okonywa mondo gigo ma wachwanyorego, mwachandorego gi mondo wayud yo mwanyalo yudo godo kony kaka jopiny. Maduong' en ga mor kabisa kindego eko ma bende wabedo kodi e studio kendi kaluwore koda puonj ma bende imedo miyowa. Pod wabiro tudore weche mag kwe ma pacho ka, weche mag ng'anyo ma bende dhi nyime pacho ka, en twak noero ma bende ok rum gi ka pod biro dhi mana nyime. Mano kanyiero Millicent Otieno, janya weche mag kwe pacho ka kokalo e riwruok noero mar LCPI. Erokamano ahinya Millicent. Ka bende agombo mar lero ni wach madoadoa ma bende owacho kanyo nyiso kanyo ni jogo eko ma bende odonjo e weche mag ng'anyo, jonjore, jomaundu.